Kama na Veronica, safari mara sambaza furaha na safari komodonje juma machielo kajodak ma Nairobi kocha kreka uono biro do thuolo malo mechopo pogore kowuok kuom kambi tudruok mar Safaricom. Lima kawuono apisas mag Safaricom no limo gwenge kaka Chiro ma Kenyatta, Dagoretti, Kona, Kawangware kod Kangemi kaka Freddy Komondi leronoa. Safar mar kambi mar Safaricom maidendo ni Safaricom sambaza furaha kawuono chopo e boma ma Nairobi. Apisa maduong' mar Safaricom Peter Ndegwa kayawa yanga safar mar kambino mar ndalo auchiel e tung' boma ma Nairobi. Jodak ma Nairobi oyudo thuolo mar romo gi Peter Ndegwa kaachiel gi jatend weche mag tudruok manyasani e kambi mar All Media Services Fred Afune kastembe mag Safaricom kaloyo mich mopogore opogore. We want to reward our customers. We want to celebrate our customers for being with us for 24 years. We also want to educate our customers about our products, about how to ensure that they guard their money and also data from fraudsters. But also we want to reassure our customers that their data is always safe, secure, and also our network is always on. Wananchi wametupokea kwa njia nzuri, wakisikiza vituo vyetu vya redio na televisheni pamoja na partners wetu Safaricom. Tunapatiana zawadi, tunasambaza furaha. Watu wamefurahia kila mahali tulikuwa, kwa hivyo tunatarajia Nairobi pia. Sasa wiki hii tuko Nairobi. Kocha koregi Kenyatta Market, safarno ne ochomo Dagoretti Kona. Jodak ma Nairobi koriwo jodongo kod nyithindo kawuok oko kar rombgi kendo loyo mich kaka simbe, gwen kod diek mag Christmas. Niko mshindi wa kuku, t-shirt. Imagine. Tumekaa na watu wa Safaricom, ukitaka pesa mkopo wanakukopesha. Wameleta ile kitu inaitwa pochi, mtu kureverse pesa yako haizi reverse. Sasa kumaanisha Safaricom wanalinda sisi kama baba na mama. Kuwuok Dagoretti Kona, safarno nochomo kar dak ma Kawangware 56. Jolendo mag All Media Services kod jothumbe ka oteno Safaricom e safargi mar sambaza furaha. Safarno ne ochako chomo kar dak ma Mountain View kendo gi Kangemi, jodak kawuok oko kar rombgi kendo yudo mwandu mag Christmas kowuok kuom Safaricom. Safarno igeno ni kiny ne lim kar dak ma Kawa Sukari, Zimmerman kod Githurai ka Safaricom dhi medo dhialo kastembegi gi mwandu mogundho. Frederick Omondi, Ramogi TV.